Sugar bill kanyo kadhi moteri parliament. The county government, initially aling'a, there was public participation. Kani itero bill parliament kuyo, tuaneno Lusaka, mabe mane speaker in the Senate mokadho cha. Kowuok, dhi pingo, ter amendments, ka bill nie Senate. Wachak waneno a faction of jopur moko, motel negi job mokadwa luongo nyingi, gin faction mariwruok mag jopur moko. Bochako opiedho bondo gi kuchocho ni gidwaro zoning. Kagima zoning bende problem ma japur. Kichake dhi neno county government gidhi mutilate bill ni kucho ni gidwaro more powers mondo migi kichako kambe mag sukari gangogi. As we are talking kawuono kakwa wacho cha onge budget magiketo ma substantive e sugar sector. Aling'a mabiro ka the parliament kodhi e senate manyo nego beni koro en concurrent by sani dwe mar 2 madwe mar 3 no nego beni koro jopur nigi thuolo mar yiero directors mag sugar board mondo no run this sector mondo tere mbele. They very very people waluongo gi ni cartel. Sani aneno ka sirkal masano chako kelo gi dine around. Gine maka niche aling'a ka itero bile ne senate kucho waneno gi group moro kanyo moko moro asoni moro akiayo busia kucho gi piedho gi kucho ni gin gidwaro amendment to nyoche gintie watimo kod gi public participation e bill mokadho e parliament mokadho kendo nyaka ma omiyo wan pod wasiro kwa wacho niya wani wasewuotho gi wabunge matin muyie siro kaka Richard wacho kata kamano ka ng'adi matin Atyang Atyang ka ng'adi matin kaluwore kod amendment mabende wacho kanyo ne Kenneth Lusaka no chwalo e nyim senate kacha wacho ni nyaka sani ponono wacho ni bill makamano okolero tudruok makare monego beni bedo e kind tend county kachiel kod sirikal mamalo magi wacho ni ponono kokete e yo makare to biro konyo japur mapuro niang' e pacho kae. Tudruok makamano kudwa no bede un kaka jopur mag niang' kaluwore kod amendment ma Ken Lusaka no chwalo e senate kacha. Gima wacho Joyce chalo kama ni parliament ka bill niche nie National Assembly parliamentarians otimo public participation kendo gi wuothe kambe gi ne gin committee no biro Chemelil, committee no biro Moroni, obiro Miwani, obiro Dhin Zoya, odhi Mumias en mana ni muda mane gitime mane tin to sama ne gi wuotho kuonde gi ka gin area ma Nyando Sugar Belt wananda Kisumu County donge the same committee oringo the Western ne gin tiere Mumias ne gin tiere Nzoia to jogi ne gin kanye. This is our question ni parliamentary committee sama ne ka timo public participation kanye kama gin bende jogo dhi nyaka site kuma county go nitie mondo ne gikel patch gi no nywand kanyo mondo ndik bill no ma in concurrent mondo nyo patch gi no okaw kanyo to ter kamoro achiel mokadhe parliament. Aling'a jogi tipo MPs tima gini ading'e ni chik the law wacho ni National Assembly is mandated to make the law. Senate is just in concurrent. Koro ka jogi bill ni itimo public participation Joyce to gintie to aling'a ka gini osekadho koka gidhi tero amendment ang'oma e Senate e gik ma pod duoko wachien. Wan wacho ni bill no kaka en no omiyo japur thuolo mar tero niange kumwero. Kich sani dong winjo kane waywago gope mantie President William Ruto chulo no gope gine kanye gine kambe mag sirkal donge to chik moro ne nitie ma itero niangi soni kanye poko chuli kendo in gi niang' moro ichaki chuni ni nyaka timang'o nyaka iter mana soni kanye timang'o mondo chuli so mage gik manyoche wan go maber e chike ni momiyo japur thuolo mar tero niange kumodwaro kumichule maber to mago endo gin gik ma bill ni kaka en no en 60% perfect according to one kaka jupunia manoni go kadhe to kan tiere any other amendment to bio timban. Aneno ka Richard Ogendo yiere ahinya kod gigo mabende iwacho kanyo ka intiere county ma Kisumu kayo. Richard iyiere kod gigo mabende Atyang Atyang wacho kata kamano ang'o musebedo kukwedo matamra gi nono wachni mar zoning un kaka jopur mag niang'a e pacho kae nyanya to mago mawuok e gwenge mag Luo Nyanza zoning ni orach e yo machalo nade koso ber e yo machalo nade ang'o mukwede? Ingeni mokwongo Atyang wa achomni kamoro matin. Gimomiyo bill ni omok e Senate